Oyawre nyakora Ramogi Ojwang' kamoro amora ma intiere kendo machiegni e chenro ni mar ru piny. Kae mana dakika machuok, dakika 38 mana bang' saa 12 mar okinyi kama kelo ni nonro mag gaset. Okinyi ma kawuono wan gi gazede ariyo mana kaka pile ka wadhi mbele mana mar koni gigo bende matimore e alworawa kotenore kod chopo mar ringre Mwai Kibaki, jatend piny Kenya mar adek e od bura ma nyaka sani osewuok mano e kar kano ringre mano ma Lee ma sani koro nie wang' apaya ochomo kanyo od bura. Nyakwar Ramogi Ajwang' antie ka kod Daily Nation kaachiel kod The Standard, antie kae kod jafwambo wadwa Emmanuel Ochieng'. Emmanuel Ochieng' oyawre. Ochieng' Emmanuel oyawre. Oyawre Cleophas. Chiemo maber. Achiewo maber. Machiegni. Erokamano. Sani koro wada mana nono gaset ma wantiere go kae. Wantie kodgi ariyo. Ka ineno wach momi pek kae, nitiere weche motenore koda ngima Mwai Kibaki, jatend piny Kenya mar adek, kaachiel gi mago mag iwacho ni modhi ma koro sani nok mar modhi kendo duogo e pacho ka, kaachiel kod mano mag Mwai Kibaki bende e gazedno mar Daily Nation, kaachiel kod Interpol ma koro rango jasiasa ma thurka mosebedo ka itudo kod wechego mag mibadhi gi kelo omenda mathoth e pacho kae kowuok e pinjego maoko. Kind gazede ariyogi, mage monyalo miyo pek kawuono ka wachako mana chenro ni? En obro chako gi mar The Standard nikech en ema oting'o gima sani timre e pacho kaendi. Ite no ero mokwongo. Gimiyowa kanyo wach maduong' en bitter sweet the Raila Kibaki ties. Giloso mane tudruok mane nitiere kind mosenindo Mwai Kibaki kaachiel kod ogai mar ODM ma bende sani en ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. Ka giwacho kanyo wach ma bende gimiyo pek e bwo maduong' no ero. Gindiko kanyo ni chuno mondo koro mi Raila Amolo Odinga ong'ad machuok limbe mare ma osebedo godo oko mar pacho kaendi ma odhi e piny mar Amerika mondo mi oduogi obed achiel kod jo Kenya e weche mag kowo jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki. Kanyo kanyo gimiyowa historia kata sigana mane osebedo e chien kanyo. Giyangonwa kanyo ni Raila en achiel kuom jogo mane omako matek wach mar Kibaki donjo e telo higa ma 2002. Iwacho kanyo ni en ema en achiel kuom jogo mane odhiro Kibaki tosha kendo bang'e ne giduogo gilaro komno higa mar 2007 2008 ma bende ne okelo kanyo ywaruok ma ka kod kacha. Kata kamano, ne gichako giketo tenge ywaruok maggi ma gibiro gibedo kanyakla. Mano nitiere kanyo ite no ero mokwongo. Kendo mano ema koro iwacho kanyo ni bitter sweet. Iwacho ni ne gin gi winjruok e kinde moro, kinde moko giduogo gikethore. Wach ma kamano omi pek e gazeti mar Standard kendo koro mano ema ketowa wachako gi gazedo mar The Standard. Weche matimore sani e piny mar Kenya. Koro Ramogi Ajwang' sani it gazetni mokwongo mano mar The Standard. Mano e wach momi pek kendo koro wadarange ka warango kanyo mano it oboke mar auchiel, abiriyo, aboro, ochiko kod mano mar 14. Mana kaka gintie kanyo ka koro wadwa mana chako kanyo gi it gazetni mar auchiel. Ngima kod sigana mosebedo ka ichiwo kendo osechiw gi yore mopogore opogore gi jolony mag siasa, jolony go mag weche uchumi, jogo mane rango tende kaka ne entiere. Ka inyalo mana neno e ngimane duto mana kaka ondike ka iwacho kanyo ni nitiere ji mathoth mane owuok odiochieng' manyoro mar dhi chiwo luor margi mogik mane od bura ma pacho kae. Korka kori Emmanuel, Mwai Kibaki en jal mane ji ohero kendo bende nitie jogo ma bende ne ok ohere. Iwacho ni loved and hated at the same time. Kendo iwacho ni jogi te kama gintiere kanyo ne gichop kata mondo gichiw mana luor margi mogik ma jal mane ni machiegni ahinya koda ogai mar ODM ma sani ogai mar Azimio la Umoja One Kenya. Kitemo mana pime. Aneno ka en wach ma en wach makare. Ing'e ni nyowa odiochieng' mar ariyo ma nyomi jo Kenya thuolo mar dhi neno ringre mosenindo Mwai Kibaki. En thuolo ma bende ne ochiw kuom ndalo adek, orumo odiochieng' ma kawuono odhi rumo kanyo godhiambo saa 11. To ineno kanyo ka tho mar Kibaki okelo jo Kenya kanyakla. Ineno ka oganda jo Kenya ne omi thuolo mar wuotho kendo neno ringre ka en nyasi mana makende. Odiochieng' ma nyoro neno ka ji mang'eny, moko kuom jomoko mane onene, pichni mineno kata oket kanyo ite mar auchiel. Ok en mana jotelo kende, joma dongo, joma tindo, deye, joma bende wacho ni hikgi oseniang', duto nokawo thuolo margi mar mondo mi gimol kanyo, mondo mi gine ringre mosenindo Mwai Kibaki. Pichni mathoth osebedo ka wuotho chakre chieng' tich ariyo. Ma bende dhano osebedo ka neno ringre to kod wuok tich ma jatend piny Kenya ne oyawo. Ka thone no okelo weche mathoth. Ineno ka dhano kata mana jogo ma bende nitiere e weche goeko mag siasa, jo Azimio to kod jo Kenya Kwanza, pichni osewuok ka en mano mokelo okelogi kanyakla kendo gibedo kamoro achiel mar neno ringre mosenindo Mwai Kibaki. En jal ma ji yango gi gik mopogore opogore. Ng'enyne ji mang'eny kata oganda jo Kenya mane loso go odiochieng' manyoro kata mane loso go odiochieng' wuok tich kata bang'e ni kata odiochieng' ma kawuono ji pare gi weche go eko mag uchumi mar pacho kaendi. Ema ng'enyne ji mathoth kiwinjo kipenjogi ni to ang'o muparo godo Kibaki? Weche mag uchumi, weche mag somo, ji nochako somo kanyo nono e bwo tend Mwai Kibaki. Nitiere Thika Super Highway manoger kanyo, weche mag Vision 2030 gin mago ma Kibaki manonyuolo. Omiyo en en iwacho ni en tho to bende en gima bende oganda jo Kenya tiyo godo ma ging'iyo godo ni to kata sani mwadhi e lok wadhi loko telo ni eri en ang'o mwanyalo gombo mondo wayud kuom jotelo mabiro biro tok yiero mar tarik ma tarik ma dwe mar aboro higa ni endi. En king'iyo kata mana jogo mandiko magoyo weche go eko mag mag siasa mandiko weche go eko mag ngima mar Kibaki thothgi dhi mana korieyo laino ero. Mana ka girango mise mane miyo pek ahinya e kinde mane nitiere telo. Kendo kanyo ineno kanyo senator kendo jakom mar duond burano mar KANU mano Gideon Moi bende ne ochopo kacha e dalane mantiere Muthaiga e buore Nairobi kae kendo ne oyudo kanyo wuod Mwai Kibaki mano Jimmy Kibaki kama ne gibedo kanyo. Mana kaka isewacho jodongo kaachiel kod rowere duto ne ochopo kanyo mana mar chiwo mos margi kendo chiwo luor margi mogik ne jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki. Nitiere jogo ma koro wacho Gideon Moi kane loso nyoro bang' kane osechopo dalane dala Mwai Kibaki kama ne oloso kanyo gi joode. Nowacho kanyo ni en jal moro mane ok en gi koko ahinya kendo ne onge gi achaya e kindegi duto mane nitiere jatend piny Kenya. Iwacho ni kanyo wawito jatelo maber ahinya. Ji mang'eny moseloso kuome wacho ni ne en ng'at mane dok chien. Kata ka nowinjo wach, nokawo thuolone owuon mar nono kapok okawo okang'. Koro iyudo kata kamano kane wantiere kae kod Almas Otieno, noyangonwa ni Kibaki ne en ng'at mane kane okelne weche kowuok koni kod kocha, ne ok en ng'at mar ringo piyo mondo mi okaw okang' e weche. Nobedo piny, oparo, kendo en owuon obiro timo gigo mos mana mar kelo kwe kata mana mar riwo wi oganda. Kamano. Mana kamano nyakora mag jwang' mago wach momi pek weche momi pek kanyo e gazeti ito oboke mar auchiel kod mano mar abiriyo wadhi e mar aboro bende ma koro wadarango e ngimane mar siasa kuma wacho ni koro ne gin kata osiepe kendo ne giduogo gibedo jasigu mager ahinya kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga to bang'e chak gibedo gi mosruok ng'o ni handshake mano neno kanyo bana bang' tulo mar higa mar 2007 mano gi mano mar aboro. Ineno ka en wach maduong' ahinya momi kanyo pek e ite no ero mar aboro. Raila Kibaki, they are friends who turned enemies, enemies who changed the country's political landscape. Nikech iparo kanyo higa no mar 2002 Raila Amolo Odinga ne achiel kuom jotelo go eko mane oteno Kibaki machiegni kendo gin ema ne giwacho Kibaki tosha. Mano ma koro Moi nochungo kanyo Uhuru Kenyatta kama Kibaki ne ombo maler kendo nomiye thuolo mar tayo Kenya e tam noro mokwongo mar higni abich. Bang'e kichopo kanyo higa mar 2007 kaka ondik kaendi ne giduogo gibedo kod pogruok nikech ne gichung' mopogore opogore. Ma duoko nero nobedo kod chochni, nokelo nokelo liet matin e pacho kaendi, dhano nowito ngimagi. Kata kamano ne gichak giduogo, gitimo ang'owa? Gibedo osiepe, ma gibedo piny e bwo mosruok margi mokwongo no ero, ma bende nokelo kanyo piny owacho mar bar wa bar. Raila obedo prime minister, Kibaki obedo jatelo, kendo ne gitiyo. Mano nochako nyuolo gimoro maber, nonyuolo kanyo katiba ma pacho Katiba kaendi mano mar 2010. higa mar 2010. Koro gin ne gin osiepe manochako duogo kethore, mochako duogo bedo osiepe, monyuolonwa gimoro ma sani watiyo godo, katiba mar higa mar 2010. Ema sani wantiere gi thuolo mang'eny, ma ji freedoms mang'eny nobiro. Bende wantiere gi duond buche norwaki, nyalo bedo gi duond buche mang'eny. Kendo osekelo telo, telo mag loch gwenge, ma koro sani oganda jo Kenya inene ber. Kamano. Mago te nitiere kacha iwacho ni mana kaka nohere mano lweny ma kamano ne omiyo oganda jo Kenya mohingo 1200 ne owito ngimagi e lweny machalo koda mano. Kendo ngimane e siasa ong'e maber nobedo jatend piny Kenya kuom thuolo ma higni 10. Obedo kanyo jatend migepe mopogore opogore pacho ka kuom thuolo maromo higni 35. Manyiso ni nus mar ngimane mana kinyalo kata rango higni 50 Kinyalo mokawe mana e siasa ka. Kinyalo ng'iyo nus mar ngimane nikech en ng'at ma bende nosebedo wacho nobedo lecturer Makerere University nodhi oweyo moduogo e pacho kaendi odonjo e KANU. Kama Koro bang' bende donjo e KANU, osome. Kamano. Koro koseduogo e KANU to koro ngimane mar siasa ochakore. King'iyo kanyo historia mare nochako dhi e weche goeko mag siasa iluongo ni Donholm, ne en kar chung' ma Donholm ma sani koro en Makadara. Makadara. Ma bende nobede obede obede iluongo ni jaod bura. Bang'e nitie ng'at manodonjo e weche goeko mag siasa manodare odok odhaya gweng'gi mondo odhi obedi kendo kuno odhi obed kuno jachung' kata jaod bura ma gweng'go. Ka bang'e pok ochako oduogo e siasa. Ose notemo temo bedo jatend piny Kenya nok obedo higa mar 1997 1997. Bang'e ochako oduogo tuo tu kama koro ne oyie kode. Jopiny noyie kode kendo miye thuolo mar golo jatend piny mar ariyo mano Moi e kom. Ma giwacho ni thuolo malach ne sirkal moro mar agoko. Kamano. Kendo mano mitayo mana gi duond bura achiel kende. To bende en e ja Kenya mokwongo kata manokete e nonro mane otim e piny mangima jal man gi thuolo mamalo mar bedo jatend piny Kenya kata ka kindeno pok ochopo. Mano otima mano higa 1974, mano 1974. Ripot ma kamano nowuok kendo ji mathoth ne owacho ni thuolo ni pok ochopo. Higni madhi 10 kata 20 bang'e, wach ma kamano ne oneno higa mar 2002 kane oyudo komno mar jatend piny Kenya. E kindego duto, nitie jogo ma koro nyalo wacho ni ngimane ne chalo nade. Ito oboke ni mar 9 mar Standard. Iwacho ni kanodhi kuondege mag yueyo, iwacho ni mano kata kane Amos Kimunya, jatend kwethno mathoth ahinya e od bura, kane oloso, owacho ni nitie koro mane giero ga dhiye. E kinde moko koro kirango ka, iwacho ni kacha love this privacy while drinking. Iwacho ni ka in kacha cha simbi Emmanuel kichopo kacha tikete mana bathe. Ok ni imetho kacha to picha ni kanyo tin live, idhi e Facebook live. Ndalo cha ne onge Facebook live kata Instagram live. Aneno ka en iwacho ni en mbaka mamit ahinya. Ne en ng'at ma bende iwacho nohero bedo owuon kata nohero timo gige ma ok ji mang'eny ok ng'e. Kata e kinde ma bende ne obedo gi mor mage kanyo kata kosetimo tije iwacho ni baada ya kazi imake chupa moro achiel. Ne en ng'at mane ohero bet kende kendo ne ok odwar mondo weche machal kamagi owuog oko mondo ji ong'e ni otimo kamano. Mano en sigana maber inyalo some kanyo ite no ero mar 9 kendo piny kanyo king'iyo Cleophas iwacho ka ni en ng'at mane ok ohero tero siasa e kanisa. En ng'at ma kane ochopo e kanisa mondo odhi e weche mag lamo, nodhi e weche mag lamo. Kane otieko kanyo to owere gi weche goeko, owere gi weche goeko mag siasa e kanisa. Matiende ne en jatelo mane ochiwo luor makende ne weche goeko mag lamo to kod udi goeko mag lamo. Omiyo apani ni jotendwa bende onego okopie kowuok kuome ni ka ji odhi e kanisa onego we thuolo ne jogo eko ma bende donjo e weche goeko mag lamo. Iwacho ni kanyo e thuolono duto mag ike 10 mano ok en jatelo. Kendo kane owuok e gwengego mag masawa ma Kenya, e kaunti no ma Nyeri, kane odhi e gwengego ne onge weche manotimo mag siasa. Kendo en ranyisi makare. Josiasa masani kaka unenogi ka gichopo kanyo e kanisa, to giloko mana kanisa mana pap machielo mar gore kendo mar goyo siasa. Wach mar bedo kod weche mag math mantiere e gazet kae, mana kapok wabiro kanyo, nitie jok moko mane chiwo tip. Ing'e ni tip kise metho to inyalo chiwo iwe 100 moro kanyo. Ichiwo pesa to change iwacho ni keep change, change odong' kanyo. Kamano. Pichni mineno kanyo gin achiel kachiel nyaka Ramogi Ajwang' gibiro ni mana e wang' jowi mari mar Ramogi TV ka wanono gazet kendo wamedo mana lero ni nyaka sani gintiere apaya ma koro donjo kanyo e od bura kendo mano ringre mosenindo Mwai Kibaki, mano jatend piny Kenya mar 3 ma koro nyaka sani osegole kar kano ringre mali kendo sani gintiere achiel kachiel ka gichomo od bura kama odhi bedo kanyo odiochieng' mogik mare kawuono. Mano ka jopiny dhi yudo thuolo mar nene. Kinene kanyo entiere apayano mano mar Parliament Road, osewuok kanyo Harambee Avenue kendo koro gidonjo achiel kachiel ei od bura ma pacho kae. Mano kaka ineno kanyo, mano gari no ma idendo gi dho ngere ni gun carriage. Iwacho ni ok ti kode kamoro amora kendo ka miru tiyo muoch kanyo gari ni nigi teko ahinya mana kaka ne waseyudo report mokalo ni kethruok ne tek ahinya. Nyaka sani koro gidonjo kanyo ei od bura. Oganda jo Kenya odiochieng' manyoro ne owuok oko kar romgi mana mar neno ringre. Inya chako chon sani kae ineno Ramogi TV e Facebook kanyo iyudo pichni gi achiel kachiel. Kendo kidonjo kanyo idhi yudo thuolo mar chako nene are saa 3 mar okinyi nyaka saa 11 mar odhiambo. Tim mana piyo sani kichopo kanyo arita kwe okete yo makare. Dhi adhiya kanyo nikech kanyo bende miyude thuolo mar goni oriti kichiwo luor mari mogik. Inene kanyo mano military police ma bende ochopo kanyo ka gintiere achiel kachiel ka gimedo mana jiwo arita kwe e gwenge ma kamago. Mago pichni man kamano kendo ineno gi jotelo osechopo kanyo apisas mopogore opogore nitiere kanyo ineno gi kanyo kachiel mago jo NYS gi jo Kenya bende osechopo bathe kanyo kineno tung' ahinya kanyo nitiere jogo ma olor nitiere apaya molor kanyo gi obila kachiel kod jogo duto mantiere kanyo. Emmanuel, wach machalo kamae madhi nyime mana man rapar. Picha, picha, picha mwaneno kacha kotenore kod oganda jo Kenya mowuok mathoth. Ing'e ni jotelo gi kata seche moko nyalo wacho ni ka gintiere e telo to be ne ok wayudo thuolo mar neno gi machiegni. To bende ing'e ni ma en gima chalo historia nikech mm. ibiro wacho ni an an achiel kuom jog mane oringre Kibaki kane okete mondo mi oganda jo Kenya mm. ne wuog oko mondo mi gidhi ginene. En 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 ne wacho ni thuolo matin ma jo Kenya bedogo mondo gibed machiegni kod jotelo machal kamaendi. Omiyo en gima ber ma bende jatend piny Kenya nokawo mano migosi Uhuru Kenyatta mar mondo mi ji thuolo mar neno ringre Mwai Kibaki ka osenindo. Iwacho ni koro maendi notime kamano ne mane osenindo jatend piny Kenya mar ariyo Daniel Toroitich arap Moi kendo koro chako time kanyo ne Kibaki. En gima koro ang'e ni kata mana jotelo mabiro biro biro medo timo. En thuolo mondo mi oganda jo Kenya nikech ang'e ni odiochieng' ma kiny ka biro ibiro kane ala ibiro tere kanyo odiochieng' ma tich abich kendo ma jo Kenya nyalo biro nene koro kotere e alap no ero mano ma iwacho ni ma Kasarani mondo mi obi obagne alam no ero mogik kapok obi otere Othaya. Jogo mantie Nairobi ma en thuolo mar nene omiyo kaka isewacho no Ng'ato ang'ata madwaro mondo mi one Kibaki odiochieng' ma kawuono, ma e odiochieng'ni mogik midhi kete kanyo. Kochopo saa 11 mar odhiambo, ok ibedo gi thuolo mar dhi neno ringre. Omiyo koro en, en sano ero bende oganda jo Kenya madwaro nene okaw thuolo mondo mi owuogi kendo omol mar neno ringre. Mana kamano nyaka Ramogi Jwang' inyalo yudo mana thuoloni makende mar chopo kendo mar yudo chenroni duto mana kaka idhi yudogi kowuok e od bura okinyi ma kawuono. Pichni midhi bedo kiyudo mago ma achiel kachiel kowuok e od bura mano wuoth wuodh Kibaki mogik. Ka wadhi mana nyime, wach machielo bende, wach mar, mar, mar math cha, kata pod antiere, Mwai Kibaki nok chiw tip. Kama ne ok ochiwe tip, iwacho ni kisemetho to inya miyo ng'ama osavi no kanyo inya miye siling 50, siling 100. Jogo mane chiwo tip kata manya miyi siling 100, iwacho ni mano osenindo jatend piny Kenya ma Zaire, mano Mobutu Sese. Sese Seko. Mano kane ochopo piny mar Kenya ka kobiro kar math kanyo nonyalo chiwo nonyalo chiwo tip machalo kamano ka gimadho bia margi ma gihero kaachiel kod Kenyatta. Kenyatta to nok ohero kong'o kaka Ogutu wache ka. Kendo en mare nomadho mana soda. Kosemadho soda to owuok kanyo omiyi tip mar siling 100 tiwuok Cleophas, kimor. Cleophas 100 chon ne pesa maduong' kwang'iyo kinde mag Mzee Kenyatta mano jatend piny Kenya mokwongo. Kane oweni tip mar siling 100, ang'e ni en pesa mane pesa mane oromre godo kendo ne, ne nyalo timo gima duong' kinde no ero nikech ndalogo eko paro kata in iwuon kane ng'ato omiyi siling 100 ninyalo timo gik mathoth ahinya kinde machon go. Kata kamano sani to ok wanyal timo gik ma aparo ni nyalo timre kinde no ero. Sani kidhi madho soda inyalo tip mar pesa adi? Koro luwore ni ichiwo pesa adi. Kichiwo siling 100 koro modong' change modong' to ng'ato dong' godo. Ok ida kawo ok ida kawo 20 mar fare. Nitie jogo mawacho ni noyudo chenro ni mar free primary. Wacho ni I joined standard 1 day Kibaki started free primary education. Mano Winfrey Owino ma bende en jandiko ni mar Standard. Kendo aneno ka picha ne bende emotigo mana ka. Ka otang'o mana ngimane. Jo Kenya mathoth oyudo somo ma manono ni. Kata oneno e nengo mofuong'ore kata ka en, en free primary education. Kata en free primary education mabiro ka nitiere primary kendo en gino mosekonyo Cleophas nikech noduoko piny nengo mar somo kata mana mar sekondar. Iyudo ka sani inyalo chulo pesa ma en siling 11,900 nyaka 11,000 12,000 to wechego eko mag somo nyithindo mantiere e skundego eko mago mag primar dhi ka gima koro timbe nade girumo kendo gibedo gi yot e wechego eko mag somo. Aha, mana, mana kamano wechego ni kanyo. Pichni mabiro achiel kachiel koro osegol ringre mano e gan kareji kendo okete kacha jolweny nitie kanyo. Mana kaka ne wasebedo ka wakoni jolweny gi nitiere kanyo momako mago jolweny go mag lowo motwo mano wanya wacho ni Kenya Army mano kaka machielo bende wan kanyo gi Air Force kaachiel kod mano mar Kenya Navy. Nyakwar Ramogi Ajwang' kama gintiere kanyo mago jogo machiwo mana luor. Iwacho ni jotelo gi Ahinya ahinya ma iwacho ni gin military honors, gin luor michiwo mana gi jolweny ne jatelo mar piny. Emmanuel, kitemo mana rango are nyasini ne chakre kochopo nyaka sani, gik mosebedo ka waneno ka timore ka, luor mosebed kichiwo jo Kenya, jolweny mosebedo kae mopogore opogore kaka giwuok, ma nya bedo thuolowa mar ariyo. Ang'e ni an kodi mar Jomo Kenyatta ne ok waneno. Samoro wendo madhi biro kendo e twak mokwongo mano Professor Peter Wanyande nyalo mana konowa ni en bende noneno samoro mar Jomo Kenyatta nochal nade, pogruok nobedo kure, to ka in irange magi mana ariyo kende ma wasebedo ka wantiere go e thuolo ma wasebedo mangima. Pogruok iseneno kumoro adier kirango gi mar Moi gi ma? Aneno ka en gimoro machal ma gikopo akopa machal gi manotim ne Moi, nikech ne gin jotend piny. Jotend piny be notelo ne iwacho ni defense forces ma pacho kaendi, kamoting'o mago mag lowo, mag pi to kod mag yamo. Omiyo ka thuolo ochopo kama, ineno ka giduto giriwore mondo mi gichiw wacho ni gichiwo luor margi mogik, nikech ka isebedo jatend piny ne ng'at manotayo kweth giendi moting'o jolweny gi eki duto, kaluwore kod chik kaka noseyange kod jatend piny, to yango kanyo ni koro chenro mage duto ibiro kaw kod kweth nieri mar joma bende machiwo arita e pacho kaendi. En wach na manene gik mang'eny, wapuonjre gik mang'eny, waneno wacho ni kaland pomp, waneno kido mag gigo mag army kaka giikore, gik monego bed ni gitimo, kendo nyasi no gitaye e yono makare. En nyasi no modimbore mitimo kaka oketi chenro ne kaluwore kod joma bende gin jogo ma gin jo army e pacho kaendi. En gima bende koro oganda jo Kenya nene e kido mopogore opogore, nikech moko go eko ineno ka jatelo koth ka onindo e bade kata ka owito ngimane to ok miye, iwacho ni ok miye pek kaka momi jatend piny Kenya mar adek ma bende osenindo. Omiyo en ranyisi makende ma wayudo thuolo mar neno ka wangima, nikech mar Jomo Kenyatta ne ok waneno, kata kamano mar Moi ne waneno, kendo koro mar Kibaki be waneno. Kwang'e ni chenro bedo mana machalre. Ka bende wach kanyo ni iwacho ni 19 gun salute mane ochiwne mane osenindo Moi bende ibiro chiwne kaka achiel kuom mana gone erokamano kuom tije makare mane osetimo. Mana kamano, mago te iyudo mana e Ramogi TV ka. Onge TV machielo makelo ni wechegi achiel kachiel kaka gitimore, mana Ramogi TV. Kae iyudo mana wechegi e yo makare. Kaka ineno kanyo, jotelo go koro donjo mago jotelo mag lweny mopogore opogore, kidienje mopogore, mana kaka koni mag Kenya Army, Navy kaachiel kod mano mar Air Force. Bende kama gintie kanyo, Elon Musk koro osenyiewo, osekawo mar Twitter, kendo nyaka sani koro Twitter nitie kacha. En geno ni gik mathoth dhi timore kanyo e telone manyien. Gima nyaka wang'e ni en bende wuon electric car, gari matiyo mana gi sitima, mano mar Tesla, ma wakia ka osechopo e piny mar Kenya, obedo mana achiel kende. Ka omwom manotiyogo en trilion 5.1. Trilion 5.1 en pesa moingo budget mar Kenya ma higani, hik omenda manolandi. En omenda mathoth kinyo wechego eko mag ohala. Ka koro nono maendi, ing'e ni en chal ka gima koro odhi bedo achiel kuom jogo momako maduong' wechego eko mag tudruok manyasani e yor mbui. Kidwaro sigana motenore gi mano, entiere kanyo e ite mar adek mar The Standard. Mana kamano bende warangane machuok kotieko nikech sa achiel oseromo. Twak mabiro sani idhi ta kod nyawadwa Sharon Ong'ao, ma bende oseikore, oikore e yo makare mar kelo twak mokwongo, rapar mar Mwai Kibaki, wechego mag uchumi. Jalony osechopo kae kendo wada mana miye thuolo mana kwaseledho mana gino matimore e gazetni mar Daily Nation ka nitie sani, ka wanyalo mana range e yo mathoth. Achiegni mana tieko, kikete mana ka to wamiyi mana maler mantie ka oting'o nyaka weche mag jolup jolar kom ma sani koro migi thuolo nyaka tarik 28. En thuolo ma ochiw kanyo mondo mi omigi thuolo mar yiero jogo ma bende gibiro bedo ka luwo kata jolupgi. Ochore kanyo nyaka tarik 16 16 dwe mar dwe abich. Manyien. Matiende ni koro liet moro mane nitiere ni wadong' gi ndalo matin mondo mi wayangi, ochako migi thuolo kanyo kod IEBC. Aparo ni ma ber mondo kata ka joma pok nobedo e twak, joma pod nigi ng'ur kata ang'owa, migi thuolo mar mondo mi gitwak kamoro achiel mondo giyang ma jotelo magi. Mana kamano bende iwacho kanyo ni nitiere weche mopogore opogore mag somo, tiegruok mag jopuonje e weche motenore kod lai manyien mar CBC, mano ma omi pek e tok gazetni mano mar Daily Nation. Mano dhi konyowa bedo gi mano wacho junior secondary jopuonje gi duto makoro yudo tiegruok. Wang'e kanyo gin 60,000. Mano gima ber, jopuonje yudo tiegruok nikech ji maber, ji mang'eny osebedo gi ng'ur ewi chenro manyien mar somo mar CBC. Wacho ni jopuonje ne ok otiegi, ne ok ong'eyo kaka ochakre. Kata kamano ka TSC oyango ni ma ok tin ne jopuonje 60,000 ibiro tiegi. Biro miyogi lony to kod ng'iyo makare e chenro mar CBC mondo giket e tim. Pod giwacho ni nyithindo go dhi bedo matindo ahinya mondo gidonj e sekondari. Iwacho ni mano e gima miyogi kibaji ahinya. Mano gima miyogi kibaji nikech giwacho nyaka nyithindo ma hikgi nyalo bedo ni higni 10 kata 11 kanyo 12 biro bedo ka mol e sekondar. Koro ing'e ni gipogore gi jok madongo mosechopo higni 14, 15 kadhi nyime. Biro bedo mapek kata kamano kosetieggi an gi geno ni gibiro bedo gi thuolo mar tayogi e yorno makare. Ito oboke mar 12 13 kind jatend piny mano jalup jatend piny masani William Ruto kod ogai mar Azimio One Kenya Raila Amolo Odinga. Ng'ama dhi wacho jalupne mokwongo? Mano e penjo mani kanyo maduong'. Ing'e ni kweth ariyogi kaka ng'iyo chal gima pod gintiere gi gipimore ni to ng'ani dwa yango ng'a, iwinjo ka yamo rie kanye, ng'ani dwa yango ng'a. Ang'e ni yiero mar ng'ato biro dhiro mondo ng'ato bende ochak otim yiero. Yiero mar ng'ato achiel nyalo miyo ng'ato tim yiero moro. Omiyo Azimio noseyango kamati mabiro timo chenro margi mar welo. Wakia ni to Kenya Kwanza gi to gin gi chenro machal nade. Warito mondo wane. En mana rito marito mondo wane nyakwara Ramogi Ajwang'. Ka sani wang'e maber ni nitiere ng'weje mabiro e piny kendo gidhi timore mano e pap mano ma Kasarani. Ibo rito ni gitimre e yo machalo nade. Wan Kip Keino Classics gi moko mopogore opogore. Weche tuke wacho nade? Kawuono Champions League odiochieng' manyoro Man City ne oluoko Real Madrid. Sani tielo mar ariyo dhi bedo nade? Opira notug machiegni ahinya, 4-3, matiende ni pod ok en opira morumo. Real Madrid pod nyalo dhi dalagi ma gilok gonde go eko ma gilo Man City. Kata kamano warito mondo wane ni biro bedo machal nade, neno opira mamit. Odiochieng' ma kawuono Liverpool biro tugo kanyo kod Villarreal, gidhi kanyo Anfield. Ok odhi bedo tugo mayot nikech kaka wang'eyo Liverpool kod johera maggi ka gin dala. En opira moro mitugo mopogore. Warito mondo wane kiny gokinyi ni yang ne ni. Wacho ni ng'ama dhi dweyo wang'e mokwongo. E kinde wang'e mokwongo to kaka inindo. Omiyo odhi bedo opira nero mamit kabisa. Mana kamano nyakwar Ramogi Ajwang'. Magi kod mathoth yud mana thuolo mari mar nyiewo gazet mari mar The Standard kata mar Daily Nation. Moro amora ma omori minyalo yudo thuolo mar neno kete mana ka. Wantie achiel kachiel.